Machiegni mesa mar tuke kamati mar od bura mar Senate motenore kod weche mag tich kod ngima oganda golo chik mondo duol matayo weche dhula pachoka endi FKF kod jogo maseyo gi bag romo kendo bedo kod winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Romo ni dwaro mondo oyang ka gibiro loso ngur go ka jogo manochwalo ngur e nyim Senate seyo FKF kuom tayo weche mag dhula e yo ma ok ni kare. So I think as an olive branch which has been stretched to you, I think it's important that you take advantage of that. All we want to see is to see peace in football administration. Na ninyi petitioners msiwe wagumu. There is no gain in not having it. There is no gain. Kwa sababu ile attitude ya kama haikubaliki vile sisi tunapenda ipotee kwa sisi wote. That is a bad attitude.